Samuel Mutuma, Muriithi Kirunja mawuok Nairobi kaachiel kod Ian Okinda to kod Janet mawuok Nanyuki e joloch mag omenda maromo milion 3.1 e tugo mar Shabiki.com Aviator. Mutuma noloyo milion 1.4, Kirunja loyo 900,000 ka Okinda to loyo nus milion. Joloch adekgo ogero kamano ka giwacho ni higani ochako gi gweth ka gigeno lokruok dhi bedo e ngimagi kaluwore kod chenro mopogore opogore ma giketo e tiyo gi omendago. Ne en thuolo mar yudo loch, ne thuolo mar yudo loch kendo abed achiel kuom jogo ma yudo omenda gi donjo e Shabiki.com kendo ibed gi thuolo mar tugo tuke duto mantiere. Hizi pesa kuna project kwa nimeanza ya kibiashara, nilikuwa nimejenga mjengo kafika mahali, so naenda kuendeleza zaidi. Si pesa mingi sana, si pesa kidogo sana, but najua itafikisha mahali. Nashukuru kwa Shabiki, maana nimeishi kutamani kucheza, sasa nimeamini ni ya ukweli. Pia mimi nitaendelea kucheza na ni ya ukweli, watu wacheze ili waweze kuendelea kimaisha. Timbe adhula mar Tusker oyango ikruok makare ne tugo mar lig ma pacho ka giko dira tugo mosetisi kaka rakruok mapek e mar juma e kindgi kod Police FC. Tusker ma en